Safar mar kambi mar Safaricom malimo gwenge duto mapacho ka kagidhi aluig ni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi ochopo odiechieng' mar 4 kawuono. Safaricom koriwore gi kambi mar All Media Services otimo limbe kaunti ma Nandi kod Uasin Gishu kama gichiwo Christmas momondo ne kastembegi. E odiechienge mar 4 mar limo gwenge duto mapacho ka e bwo chenro ma otis Safaricom Sambaza Furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services ne olimo counties ma Nandi kod Uasin Gishu. Johera gi moting'o nyaka jorimba piko kod nyamburko ne idhialo gi mich mopogore opogore e boma ka boma ma gichung'e. Tunakaribisha watu wa Safaricom kuja kusherehekea na sisi miaka 20 ya kuwa nasi. Limbe ni bende Safaricom otiyogo mar puonjo Kenya ber mar kawo kumba mar simu mondo okonygi seche ma simbegi okethore kata ka simbegi olal. You now can insure your phone using M-Pesa. Takuwa kama saa if it's lost, if it's a screen is cracked, tuna hizo huduma kwa M-Pesa. Jo Kenya bende okwa mondo bed motangi pin margi mar M-Pesa kendo kik gior omenda ne jok mok ging'eyo. Vile tumetembea leo ni kuongea na watu na kusema pin yako ni siri yako. Tafadhali usipatie mtu yeyote pin yako. Hiyo pin inafanya uwe safe. Wateja wengi wetu wanadaiwa sana. Kwa hivyo tunawaomba ukiona mtu anakupigia simu na namba yake ujue huyo ni mtapeli. Kincheng Tich Abich, safar no dhi chakore gi Langas, Chepkoilel, Ziwa, Soi, maili 9, maili 4 nyaka boma ma Eldoret. Chochote kile ambacho wanacho zawadi kwa Wakenya kuambia asante sana kwa kuweza kufanya nini kufanikisha ufanisi wa Safaricom, manake imekuwa kwa kiwango kikubwa kama kampuni ya mawasiliano. Frederick Omondi, Ramogi TV.